welo iwondo ya wani somo ionge ot kaluo kabed pinya pimo ukelo wich kuot kuoma jathum kata kalosonu utemo chayo wechewa wechegi wakoronu uchayo wa mana kaye upende gima dhiero ya azika lugi motoka Volvo ngich kuoma jodongo moko pongoya ningani karoseme Kachako wuotha kaluo Mercedes ojoro kore Onginyore moduore makaro lang nono Jokaluo chandowa umono ji doke gwe Makara ngoma chandu Ani bene ngati kaluo Machako gero hoda Neno kora dhirwa tumoro ni dwaro nego jato Hanya kuna mugaji wangini wakanyoni ogola yudhi anga chakagoni kendo thumno gietiende bangu nyeche manyena gija lendo Mario Cheng Emmanuel en sabiri oja winjo mara machigni weche manyien weche maka kod kacha joluo duto e piny luo duto Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Tegoro maduong' mar KANU George Wanena kod ji ariyo man mako tenore kod nek mar okil Charlo Mbobu owe thuolo. Piny owacho biro chiko gedo mar kanisa manochak gero e kar jot ma jatend piny. Mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime gi kwayo oganda jo Kenya mondo omi oriwe lwedo koikore mar biro lando ayanga dwaro mare mar bedo jatend piny. Machiegni Nyakaramogi. Jagoro maduong' mar KANU George Wanena kod jowetegi ariyo manomaki kotenore kod nek mar okil Charlo Mbobu e thuolo. Jadege we thuolo to kapisas mag obila remido neno matudogi kod nek mar Mbobu. Kaluwore kod okang' makamaendi nonro koro dong' du kapisas mag obila temo keto kanyakla gigo mane nyalo kelo nek mare kod jogo manego tudi kata maki e wi nekno. Kaluwore kod ote mabende ogol kod okil magi meko margi ma ji adekgo gin mane nitiere kod dwaro moro mopondo kanego kod siro moro amora kane ntiyo marach kod teko ma pisas mag obila nitiere godo. Koro nonro makamaendi odong' nono ka pisas mag obila biro chako timo nonro machakido ji mamoko minyalo tudi kod nek mar okil Charlo Mbobu. Piny owacho biro tieko gedo mar kanisa manochak gere kar jot ma jatend piny. Man kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto manoyango mae kinde manoyuoro e alame kanisa mantiere kar jot ma jatend piny kendo leo ni piny owacho biro tieko gedo mar kanisa no mane osechakole. Leo ni lamo en siro maduong' e weche mag telo kod e pinje ma piny owacho mare biro nyime gi tiyo machiegni kod jotelo mag kanisni. Pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje, na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation. Mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime gi kwayo oganda jo Kenya mondo oriwe lwedo ka oikore mar biro lando ayanga dwaro mare mar bedo jatend piny. Kano twak kod jokristo e kanisa mar PCA Ruringu Nyeri, Gachagua wacho nitiere dwaro mar bedo achiel kod dosirko kuom jopiny e gwengego mondo mi chop kar lek mare matelo ne piny Kenya. Osingo biro duoko luor kod geno ma jo Kenya osebedo godo e weche mag telo. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Kutenore kod weche mag arita, Gachagua leo biro miyo pek arita kendo onge ja Kenya mabiro dak gi luoro moramora. Kod weche mag kondiyo kendo lal gi oganda
kaka yo mosenene tend William Ruto ka achiel kod mibadhi moyango ni ogoyo tach e pachuka. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county government to manage them, collect rents, and pay back all those whose money was deducted. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Nairobi at 6:30 p.m. You can't walk around. Gangs with knives are robbing people in broad daylight. They are all over. There is no security in the country because these gangs were used to do politics. And when politics are over, they have to make a living. So they are all over. Those gangs will be dismantled and security restored. Kadhi County Migori eni bunge la wenye inchi bade Masuna West Sub County yogoreo kalure kod gino magiwacho ni moko kuom ji osehonore kaka jotije mag county kendo jo kuom gomenda ka gitiyo kod riside mabandia. Jojuma Nigiler. Jakoma bunge ni Sub County Masuna West Peter Umani isiru report hukum jiangwen Mariam Boda Boda mawacho ni nitie kweth moro mar oganda mabende osebiro ka koro kawo pesa kuomgi e moko mapeini igwego mag Masuna West ka achiel kod Suna East. Umani kweth ni mag jokuoge mabende konti kod riside mabandia osebiro ka koro chungo joriemb boda boda to ahinya mago mag ng'iyo ne koro ok tie gwengego kendo gikawo pesa kuomgi ka giwuondore ni gitone piny owacho mag kaunti ma Migori. Owacho ni gima chal kod men mano mabende koro nyaka tiek mapiyo piyo ka dwaro margi en ni mondo ten kaunti ma Migori bende koro wuog oko kendo koro kongi pone ging'iyo jogo kata oyo. Gi mayo ji pesa ne gin county government to mokwongo gionge gi uniform o riside ma gin godo bende gin original gin bandia. Koro wakwayo county government mondo wuog oko mondo chipe no ng'e ni to jok machalo kama be gin joge gi ma ging'eyo koso gin jok machal nade koso gin mana cartels moko mosewuok oko mondo miyo inja piny. Koro miyo wan kaka jobunge ok wamor gi wachno, wakwedo wachno e kiwango mamalo. Akwayo county government mondo wuog oko kendo wakonyre uru tich e kes joge uma matiyo wambe nyaka wang'egi to gibed gi uniform, gibed gi logo mar county government kendo nyaka gibed gi receipt more regional. Jakoma bunge la Wananchi wacho ni be ka jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori machoko osuru imiyo lewni mabende koro nyalo piny ng'egi ne gin jogo moket kod piny owacho e choko osuru. Bende uma wach dwaro margi en ni mondo koro ten kaunti ma Migori koti kod gimachiegni mati mapedha ne achudhego. Joge ywak ni omage area mar Sangla, kia Sangla wang'ayo madonje Lam. Kanyo ne nitiere jok moko ma ne gin ji adek kendo ne gin griside ma gitol bende. Koro ka gineno japik amwenyeji ma jangware ma kawaida to gigolo tondgi no. To ng'at ma wendo giduore godo kendo gichalo gima gidwa ni mondo giembarasi. Director mochung' ni chendogo mag choko osuru e kaunti ma Migori Maurice Oindo wane pok yudo report machal kod mano. Kano nowacho ni nyalo bedo ni nitie achudhe mabende koro nyalo tiyo kod riside machon mabende gin mag mabandia e choko omenda kuom jopiny. Oindo ne wane kaka piny owacho mag kaunti ma Migori omiyo gisetemo e tiyo kod lony manyasani e choko osuru ka kuonde mathin mabende koro pok gichako tiyo kod lony manyasani bende gitiyo kod yore mopogore opogore mar geng'o achudhe matiyo kodgi e mayo jopiny. Ne okwayo oganda mabende nitie kod lipot moro amora mag jo bende koro kawo pesa kuomgi e tok chik ka wuondore ne gi jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori mondo koro gonegi lipot. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Kweth mar arita e kaunti ma Nairobi hinyato mana mar nyumba 10 koro dwaro mondo mi piny owacho kaunti ma Nairobi oyie mar mondo mi giti kanyakla kaka achiel kuom yo mar duoko weche mag arita e chuny boma ma Nairobi. Ma en yo machiel kende tok gavana kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne obago romo kod kweth mar arita e kaunti no. Riwruoge mopogore opogore mawuok e dhoudi mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi kama bende koro ne gidwaro mar mondo mi yang negi okenge mosekiti ne weche mag keto arita. Kautene kod Zakaria Mbanya to kod Roda Kenya giyango ni nitiere kwan momedore mag familia ma odak e wang' apaya mopogore opogore e chuny boma to kod oko mar boma manyalo bedo achiel kuom yore ma medo weche mag nok mar arita e chuny boma. Hiyo majamaa wa City Family wanatumia kinyesi, niko na ushuhuda yayo, kwa sababu kama pale upande wa sehemu ya UTC
ile area ya Marikiti, hiyo area hao vijana wako pale na wanakutisha tu na kinyesi. That's why kuliko upakwe vile kinyesi, sasa inakubidi sasa umpatie kitu uko nazo. Tunaomba serikali kuu na serikali ya county ishirikiane na wasee wa kijiji ama wa nyumba 10 na community policing pamoja, tushirikiane tukue kitu moja, tuone jinsi ambavyo hii changamoto inaweza kutatuliwa ama kuangaziwa, sababu hao watoto chenye kinawatoa nyumbani ni njaa. Weche muteno rekod nok matije bendo beda chiel kum gigo magidwaro mondo mirange mapiyo. Shinda imekuwa mingi sana, watu wamekuwa wengi sana hapa CBD. Ukiangalia kama saa hii archive, usunguke kila mahali utapata address, kila pahali watu wamekaa chini. Kama huyo mtu angekuwa na kazi, angekuwa amekaa chini kama angekuwa na kazi. Na huyo mtu maybe ametoka kwa nyumba, amekuja kutafuta riziki, amekuja amekosa, maybe amesunguka na mikahawa akitafuta kazi, amechoka, imefika mahali amechoka. Lazima atafute mahali apumzike kiasi akifikiria the way forward. Jogo maginjori boda bende koro dwaro mondo mi onywandgi weche mag keto arita e chuny boma ma Nairobi. Ka Nicholas Mwasasia wacho kama: We are the people on the ground ambao tunaona kile ambacho kinatendeka. Tunaweza kuambia yule ni mwizi wa kitu fulani, because these people wanajulikana, si ati hawajulikani. So serikali tungeomba tu ikaweze kuchukua nafasi kuu ya kushirikiana na wanabodaboda. Wechegi biro toka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ne obago romo kod kweth mag arita e boma ma Nairobi kane hotel ne kod jago mosebedo katayo chenro mag Gilbert Kitio. Wale ambao ni wachuuzi katika mji wetu wa Nairobi, wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda, kwa sababu wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. We have agreed on circles where they operate, the pickup points, the designated areas operate within those. If you're not in those areas, you will be arrested and no one is going to come to your respite. We want the county government of Nairobi to assist us in aspects like street lighting, organization of hawkers, organization of the border sector and others, so that we have an orderly city. Manemo kele giko marmi weche manyena adimba magomo timre gwenge mopogore opogore. Tudri kodwa kendo koromo saa 8 gi saa 9 ne weche moko manyien e yo machuok. Saa 10 ibrudo weche ka gituche kor gwenge. Nyinga Ochieng Emmanuel. Mago ne weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Weche manyien go Ochieng Emmanuel. Ochieng Emmanuel injo kanyo kiwacho kanyo ni bedo ni nitiere nok mag tije ni koro nyithindo ma rowere moko nitiere makawo thuolo mar dwaro wiro ne ji nyaga. Kamano. En wach ma aparo ni Sandro dok piny matin. Jumbe 3 mokadho. Dhi e chuny boma ma Nairobi ne en gima nyalo buogo chunyi. Tiyo chocho ni terrifying. Imako ji gi tuon, timayo gi pesa, timayo gi bags, imai nitiere jok ma bende simo gichako ni gigore kibukro to ibo poni thego to ine magi lokre kodi timaye gimora mora. Nyithindo mama magi thuon o ginyisi ni ing'isa ni kel. Ka in go to miya, koki miya to tango ni abro miya ni kata nyalo moko wuotho gi pala gwaro godo ji, moko bende koro bende ging'eng ng'ama gitimo ne gik machal kamano. Ko nyalo wacho ni ati kora tinok matich ko yudo ng'ama timo tim machal kamano onego deal kode sasa. Kendo kineno Juma Banka ne osebedo wach nango nosebedo ute fwambo noselando nosendiki. Otieno mane luwe kata otieno moluwe go Jumano apisas mag bila no pongo chuny boma ma Nairobi. Kendo kani wuotho kionge gi ID nyaka ne penji ni tangane ahinya to rowere kia wacho ni higni mane osepenji maromno to no mak ji mathoth ahinya. Kendo ni pod nyime kata mana jatend apisas mag bila chuny boma ma Nairobi be noseyango mano county commissioner ni gibiro bedo ka girakore kod kweth machal kama. En gima ne miluor nikech ok notimre mana gotieno kende kata mana godiochieng'. Ndalo moko wach mar wiro minyaga kiani wach kata mana ni atichie kamano. Kijana moro ntiere mabe sura ne ang'eyo kabisa, en mane tich motiyoga kamano. Bira to buge to pande gi piny kato nyise ni ko amo pakwe koro gi ng'at ma koro ng'eni ng'ato ko iri kata mana elawi sani kama okinya wuotho kuma ji ang'e dhi kilando nimepakwa jibo acha ni ya ng'ani kata to ko pidhieni monde ok nyeni monde idhi. Koro en gima noketo chuny boma matek. Kata kamano wamor ni sani
nyumba 10 dwani mondo nywandgi wach machal kama, joma timo ohala dwani mondo nywandgi mondo giyang jok matimo ne gik machal kama gi chuny boma ma Nairobi. Chuny boma onego bed kama kidhi eti ibedo gi luoro. Yawa. Ji timo tije mopogore opogore. Nitie jowuoth, nitie joma dhi ohala, joma dhi apisi, nitiere welo kamano. Man gino ni okang' ma gisechako kawo ni biro duoko arita makare chuny boma. Donge. Kamano. Ero kamano nyo chengi mane kanyo kod week maber. In bende. Mane gi kwe. Kipsigis Teachers Training College mor malando kip madu moro chiwra September intake. Jopuonje manoyudo grade mar C plain nyalo oro kwayo rang'iny mar diploma ne course mar primary teacher education course. Bedo chiwo tiegruok mag ng'awo ngas malo ne jopuonjre man kod oboke mar ECDE certificate kod P1 certificate. Ndikruok ta KPUS ndi nyime e college. Lim Kipsigis Teachers Training College moyud form mari mar oro kwayo kata watolna mar 0728 242 252